Moko kuom jodak mopango udi gi sirikal e kaunti ma Nairobi ne obago ng'anyo mamuol e dho lok tich ma kaunti no kama ne gitero ywak margi ka giwacho ni chuno gi dar e udi ataro mar chik. Kane owuoyo e kinde mane gichwalo dwaro makamano, jakom kuonde dak mitayo gi sirikal kaunti no David Livingstone ne okoni gavana ma Nairobi kokalo kuom jata tije migawo mar ute Lydia Wambui mondo iolu chik mar doho ma giwacho ni ne ochungo daro ji e yo makamano. Jodago osebedo kodak nono e kinde tend gavana machon Mike Sonko kendo giywak ni darogi e yore ma ok oluwore gi chik ka gidwaro ni ji duto mosedar mondo duoki e utegi kendo chulgi kaluwore gi midhiero ma gisebedo ka gikale. Kwayogi kata kamano ne ok okaw gi tend kaunti no, wira ni ne ok okete e yor andika. Wabiro ka nikech wan gi mrima mapek kabisa. Utewa osebedo kimuko to utewa osebedo ka bedo evicted. To sama governor ka achiel gi Lydia Mathia timo eviction to sechego court order ni active. Koro wabiro ka mondo governor bendo winj ywakwa. Wabiyie ni utego ikawo imiyo joma chielo nikech gin gi mluma mar dak e utego. Wabiro rito utego to kendo wabiro chung' ne ratichwa because we are also Kenyans to wan gi haki mar bedo e area. Jonyuol na osebedo ka dak Woodley kuom higni mang'eny to bang' ndalo matin mokalo wasebedo ka igolo jonyuolwa e ute ne giwacho ni idwaro